ma Kanyaganda kawuok Alego Karapul wacho kamano e ote mare kaendi. Erokamano nya bende Joshua Nyakwaromenda wuod Karachuonyo iba yudo ote mare ka wacho ni kwe makende mokwayo ni mondo bedie e kinde makoro warito mar kopo mar Mheshimiwa Charles Ong'ondo Were dala mar Kasipul Mumbo kono. Erokamano maduong'. Jopiny oloso ka masomo ote margi masanja. Winjo kaka giloso Sine Jaibonyo, Ken Muga kachiel kod governor maonge portfolio. Bwana ng'ato Sokoan. Yes. Koni weri gi weche moko miwacho. Injinia Lazaro Kanyambo. Koni gimi wacho ni bende en sama serikal onego regulate godo social media no. Wacho no weri go. Kanyo aye. Koni stage no lorie ya. Kanyo aye. Wacho ni mano bro miyo jo Kenya chalo ka kinde moi. Mane gima KBC owacho emiwinjo. Tapa ni gima wawachoga. Ni okinyal regulate social media. Nikech wan e piny manigi demokrasia. Yes. Kendo seche duto sama ng'ato wacho kamano taparo ne ni kidhi e katiba maro article 33, 34 gi 35. Miyo jo Kenya thuolo mar wacho pachgi, kwayo information, to gibende wan kaka jofwambo mondo wati maber. To maduong' moloyo en ni ibedo responsible. Ana wachoga ni kapok iwacho gimoro to penjrie ni bende inyalo nuoye kamoro mopogre gi kamiwache no. Kinyalo nuoye to wache. To kok inyal nuoye ni samise wache to koro ini kas iwacho ne mnaji ni kiki wach kamano kikutim kama mano nyiso ni gima ne iwacho no kata in ionge kode gadiera. You are not responsible for it. Emomiyo social media ka awacho ga ni ji wache gik mang'eny. To ka in ken uluongo gi ganang'o account moko ma ng'ato yawa mar yanyo ji to ang' no loro bang'e king'iyo tiende to giluongo nang'o songo no technology mar sudo cha sudo chon kane watindo bei kata ne nitie jo lendo dwaluongo ni ka jolendo koro ne gin gimoro ka tarik 1 higa ka higa Januari to gin gimoro luongo ni sudo ma giwuotho to gigo tum. An ko wach ga sudo to mano Mane mabire pachi. Mane mabire pachi. Wacha soda. Koso. soda mar ro Suda mar dong Soda en mar ro. Joro luongo ni sudo. Kiyo soda mar mego e bul to yor ke wan giwuotho to gide. Koro account mag sudo go ng'ato nyawacho gimoro amora nikech ong'e ni kata kitrace kata kitrake to kibiyude. To ka in ng'ama responsible ni in Ken Muga ma ji mang'eny winjo, ji mang'eny luwo nikech weche manyien mikete mbui mipuonjo ji alola. To kapok iketo gimoro to kuongi penjre ni bende anyalo nuoye. Kok inyal nuoye to kik ikete. Emomiyo ineno ka samoro ji mang'eny wayudo info kata sama wan e chenro ni. Messages adi mineno kanyo ma ji wacho miwa maling'ling. To kwanyalo wacho nikech wakia adiera margi. Yes. So sama in e social media penjrie ni gima wacho ni bende anyalo nuoye kamoro mok ka. Mane e tiyo maber gi mbui. Erokamano. Governor. Kapok amiyo Nyakwar Peresa ng'eni